gin gi mibadhi kose gionge mibadhi. To bende kana mnodonde iwinjo kana mna ka governors bende seyo senators ni onge kaka senators 29 nyalo chopo nyadichiel e nyimgi mar mondo mi otimnegi nonro. Inene machal nade? En adieri ni gima winjo gima governors wacho en adieri ni kata in Nyamera Saron onge kaka inyalo bedo kinyalo interview dhano 20 odiochieng' achiel ok nyal timore. Gima timore ka awinjo ka reporter marwa wacho ni penjo ni to en koto to gino chalo koto nikech koto kata nono kata nono gino chalo koto nikech first Sifuna nyo donjo kodenyo ang'eno kaluore nikech jogi wang'ere ok ne wakiare makata en kuma entiere ong'eno odondi mawuoyo ni ong'eya maber. Sifuna gini nyo donjo kodenyo ka ginye gi onge pesa koro ing'eni gidok election to Linda Wananchi cha beditie. Koro gineno ni governors nigi pesa koro mayo magitimore na ten unfortunate ni senators mineno kiwuoyo ni mi wacho wachgi thothgi gin gi ai party wa mar ODM. Sifuna en ja ODM, Usosi ja ODM, Onyonka ja ODM. Gimiyo party marwa nying marach ni kare ODM wa pidho joma nigi corruption. Omiyo gimanya pesa yo moro maber to giwe manyo pesa nikech adieri e senator makore riwre gi governors nigi koto. Yes, jogi koto. Jogi koto jogi manyo. To poko tangno. Samoro bende mana kisera mar ombulu karam na. Wan gi senator Prauchiel Gabirio. Wai mana jogi. To akwayo party bendo kawe gineno ka watso. Nikech ka lala miko osayudi ni Ken rach. Ang'o ma mono golo Ken odondi e docket no mondo kitinga machielo. Nikech ok ochuno ni jogi nyaka bede docket no. Ere gima mono golo Moses Kajwang' e docket no. To gol Sifuna docket no mondo chako ket joma moko nikech nitiere joma moko mano yier bende kako oyiergi mondo wachakwane ni to complain ma governor wacho gi jok mamoko gi bende mondo koro wakaw governors gi kara ok dwa dhi mondo answer the question ni penjo gi to ka ing'e ni koro nyaka sometime nyaka wa konka gi governors gi mangi wacho gi nikech adieri wan gi senator Prauchiel Gabirio to gi ywak ne mana senator ang'wen gi why senators ang'wen gi iwinjo. To kata kinyi neno kaka senators gitemore nitiere gimo pondi tok pasia nikech adieri kana biro mana duoko penjo mana kaka wadwa Jomo wache wan gi duol mar EACC moningo beno chung ne corruption mage jomo moningo beno soguleka gi governor kagi sandiko report magi kaka senate ni county number 47 ma en Nairobi wayudo ka corruption otemenewa wa request the EACC mondo titigi it is EACC ma nigi mandate mar arrest governor mondo tere court ok senator gin tijgi en mana chiwo report omiyo tim makoro gitimo ni gidonje tij police ma ok tijgi senator en ni kagi sasa mondi to giriti tidonjo kari ka governors bende jwako ni magi juniors mar yes we kata ma about junior kosa yieri ina leader kata David ne donjo mana kawuono to gi ng'ama no donjo higa 20 ute ubed elected gi jopiny usami mandate. Koro kwadwa wuoyo wach junior wawuoyo e gima accountability gima onego bende jogi timo en ni ok wayie nikech governors ka bende nasa wacho ni chik manomiwa rach nikech governors gi bende kosami pesa to kawo pesa gi ni mek gi ok gitiko maber ok unwa wacho ni governors gi be governors gi bericho kendo governors gi kwalo pesa kabisa lakini ineno kuma koro gichomo gi senate gilwenyo gogo koro ka ng'ama dhi hinyore ka mwananchi madhi pesa japiny ema dhi nyoro ker mar piny bende nosawuok e public kawacho ni corruption otimo newa e bunge ka iwinjo koro ma nyisowa ni wayie gi gavana ni gima gavana wacho gi en adieri nikech kata ker mar piny nosawacho ni e bunge ka otimo corruption koro wadwaro mondo japiny obed konyre gavana obed gi accountability senator bende otim tije mar oversight maber. Sharon, o kata na bunge kende. Kineno